Kaudhi County Manakuru riwruok ma lakteche KMPDC oloro osiptende 44 mag jigiwegi County Manakuru. Magi chichgo ni tiyo e tok chik. Kautene ko jatendgi Laktar David Kariuki, KMPDC lero ni ji 6 osemaki matiyo kaka lakteche kine magi onge kod obok mayango lony margi kendo puodho kaka lakteche manyalo tiyo e pachoka. Kaka Judith Omondi lero, moko kuom ketho moyudigo en uso yedhe ma osekethore ka achiel kod tiyo maonge lesen mag tich. E okinyi ma kawuono ne en apedha mane otelie kod tend riwruok mar lakteche mar KMPDC e kaunti Manakuru. Kadwaro margi maduong' to ne en tieko chutho osiptende matiyo e tok chik e kaunti no. Jatatije mar KMPDC Dr. David Kariuki okoni giloro chutho osiptende 44 mag ji giwegi, 16 ma olori e yoko jolo kod 6 ma omaki matiyo kaka lakteche kara ok gin. We have found 44 that were not compliant to the standards that have been set, and these 44 have actually already been closed. In addition, we found another 16 that were found not compliant to some of the standards. As we also inspected, we found 6 persons who are providing services and they are neither registered or licensed to provide health services. So basically, they are not health workers or what you would call out here quacks. Ma okelo bok bende en ni moko kuom ute thieth ma olor oyud kod yedhe ndalogi osekadho ma ok owinjo tigo. Apart from having the expired samples and not following due process and procedures for the samples that had been collected from patients, the other major issue we have seen is non-compliance to what we call infection prevention and control procedures. Okwadul ma ochung' ne puodho gige thieth pachoka mondo mi okaw ndamo ne ji ma oyud ka uso yedhe ma okethore kendo manyo kaka inyawitgi kama ng'ato ok nyal yudogi kendo tiyo kodgi kendo. We alert the Pharmacy and Poisons Board to take action on those who may have expired drugs to ensure that they are safely disposed as per the protocols set out by the Pharmacy and Poisons Board. Chal Manakuru ni nyalo bedo ni machiegni kodi. Okwa Uganda e counties mamoko mondo bed motang' kod ute thieth mag ji giwegi kendo tim nonro kapok giyudo thieth kowuok kuro. Judith Omondi, Ramogi TV. Apisas magarite kardak makayo